ngata chia. But the challenge mawango any commissioners have duties. To ka duties gigi are already compromised, gibedo gi related gi jogi. Ananga mani gi party madhi chungi presidential candidate. Anya ka wuo. Tingeno buya party gi emoyiero jogi. Koro enyako pak gi. Koro unude report kosudete mwanango. Mana assumption. Ile jela kosani unubu wachni. Ne wandiko barua chieng' tarik 18 last month. Kaka Progress Plus Alliance kenda nyalo mide kopi mondo ing'e ni ne wawacho ne gi kwa nyiso gi niya jok ma umedo nying gi ka waneno gi a list madhi bedo maduong' midhi bedo nominated to wadhi oppose that process wadhi make us wadhi temo mondo wa stop parliament from vetting them but wan gi parliament mais kaki ng'eno okay koro okwan gi sure ni wadhi bedo but the gima duong' gi Trevor kiki ketwa wabudhe mbaka IBC ahinya to jothurwa hinyore ibeto gi beti ok wabibire Ramogi kan wadwa wacho mana wach IBC to jowa to onge lwetgi jomoko onge lwetgi ka wuono Ondiek Ondiek nikech ngini seche moko weche mag police mag jomonego ng'ono ang'o momiyo